An gi geno nyakora Ramogi ni odiochieng' mari orumo makare odhiambo ni bende kore donje ka in kod chia kachiel kod ngima makare nyakora Ramogi. Kamoro amora ma intie ina mondo arwaki ni machiegni e weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono kama bende wang'iyo motenore kod weche mopogore opogore mag oting'o bura mano dhi nyime e doho ka ing'iyo godo wach mar thicho oko Rigathi Gachagua kaluwore kod kwayo margi mano chwale doho ni kaber to mondo kum kata chung od bura mar Senate mondo kik dhi nyime kod twak mar thicho oko Rigathi Gachagua. Nyakora Ramogi gin weche ma waketo ni ayanga odhiambo ma kawuono. Wan kod mathoth nyakora Ramogi motenore kod gigo matimore pacho ka achiel kod bende matimore matudo piny Kenya kod pinje mamoko. Bende par ni odiochieng' ma kawuono kaka nyasingo nyoro e tielo mar ariyo mar kaka pi mar nam rocho ngima jodak mayudore e chula. Nyakora Ramogi kik idhi mabor. Tielo mar ariyo adhi bedo kod wendo mara Charles Osako ma en coordinator mar Women Empowerment program sedonjo ka nyakora Ramogi kendo wabrogo kod mbaka e rameny piny e tielo mar ariyo. Kao kamano mokwongo nyakora Ramogi weche manyien e mwachako godo to mokwongo thund weche. Because my lord, when you look at the speed with which this matter is being moved by whoever is controlling the levers, it is our submission that one can expect a deputy president. Aput mar jong'ad buche adek ochuogi mondo winj buche ma onywand kanyakla mag kwedo thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ongea kwa sauti nisikie tafadhali. I apply that this matter be backed as be closed. I come to the conclusion that no case has been made against the accused person. Nyathi moro manyako ma jahigni 8 konyo wuon mare e nyim doho ma Kapsabet bang' fulo ni wuon ne ok obambe kaka ne odonjne. An gi nyithindo 2 university, an gi nyithindo 2 secondary, an gi nyithindo 2 primary. Koro an gi aja family to gima na yutogo pi oketho te. Kuonde man piny gi te nam omuonyo nikech nam to medore. Nam lolwe medo muonyo chula manie iye. E tielo mar ariyo mar sigana makende wamenyo midhiero ni penjo en kaka dires jodak e wi midhiero no. Erokamano nyakora Ramogi kuom yiero Ramogi TV weche manyien mag rameny piny chakore sani. Ma en Ramogi TV. Jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka. Inyalo tudri kodwa nambari 36000. Facebook en Ramogi TV Kenya. Mbui mara YouTube en Ramogi TV Kenya ka X en @Ramogi TV KE. Weche gi bende nyalo luwo achiel kachiel ka ifollow ana wuon George Bati Daddy Cool Facebook page mara nyakora Ramogi. An kod mathoth kana seng'isi ni weche mag neno ni owinj bura motenre kod ng'ur e chwalo twak kata chungo twak mar thicho oko Rigathi Gachagua e od bura mar Senate na achiel kuom mago mwang'iyo ni machiegni nyakora Ramogi nyinga en George Bati. Ogai mar doho Martha Koome ochuga put mar jong'ad buche adek kamoting'o Eric Ogola, Anthony Mrima kachiel kod Fred Mugambi e winjo kendo golo ng'eto e bura momaki gi kweth mopogore opogore makwedo chenro mar thicho oko e telo jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Buchego oket kanyakla kendo ibiro yang ka gin kod teko kata oyo. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Gikone to ogai mar doho Martha Koome ochuoga put mar jong'ad buche adek mowale winjo kendo golo ng'eto e wi buche momaki makwedo thulo oko Gachagua e apisi. Jang'ad buche Eric Ogola ema koro biro telo ne jong'ad buche mamoko moting'o Anthony Mrima kod Fred Mugambi winjo matut buch jalup jatend piny Rigathi Gachagua mitem tigo mar geng'o ne chenro mar thiche ok apisi. By Thursday, when the Senate concludes, if they conclude to remove the deputy president, my lord, within the hour of their doing that, it is our submission that one can expect a deputy president will have been appointed. That's your view, but that's a fact. So, this National Assembly speaks through the Speaker and the Clerk. Magiti mureka bura manie nyim jang'ad buche Chacha Mwita biro chiwo geno ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata nyalo chudhe ponono ng'eto mar burano mochan kiny nyalo tamo od bura mar Senate dhi nyime kod winjo wachne mar thiche oko kato oyo. This entire process
is hinged on Article 145 of the Constitution. Article 145(1) relates to the process in the National Assembly. My Lord, submission has been made before you from both sides of the bar that process has been concluded. In fact, that there's been a resolution that has been sent to the Senate pursuant to the provisions of Article 145, 1 and 2 of the Constitution. Kata kamano, okinde ariyo monywando mano mar Senator kod od bura mamalo, kotelnegi kod Paul Nyamodi to kod Eric Gombo, ne opingo kwayo mar Gachagua mar tamo od bura winjo twak mar thicho Gachagua oko, kagikoni chenrono nie katiba mar Kenya. I have a different view from both my learned senior colleague, Mr. Paul Mwite, for the petitioner, and Mr. Milimo. My Lord, I am of the respectful view that the petitioner is guilty of forum shopping, and that the petitioner invites your Lordship to be an accessory in that forum shopping. My Lord, there is petition 522 of 2024 that is a petition that is between the parties, the same parties in this petition. I intend to give my ruling tomorrow at 2:30. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi kawa sudo kowuok e lipod mokelwa kod Walter Nyambaga. Ero ni moko kuom jodolo e pacho ka opako okang' mane jatend piny William Ruto kao mar chiwo thuolo ne kanisa ma pacho ka mondo mi oket chike mabiro tayogi gin giwegi. To e weche mag thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jodolo wacho ni chenro duto tim mana ka irango chik kod ratiro. Bende gijiwo sirikal mondo wuoth e twech achiel kaka yor geng'o pogruok manyalo bedo e kind oganda jo-Kenya. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Miracle Church kotelne kod Bishop Gordon Odongo opoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom loko pache kendo chiwo thuolo ne kanisni mondo mi oket chike mabiro tayogi gin giwegi. Ting mano losi mobedo headed gi Reverend Musini dang wakit geno wakata ting mape kuomu mondo samudi come out ko de loso weche mabiro tayo weche mag kanisa kata weche mag lemo dang wakwa mondo din rode ma jonjore kata jok majenda ge oken tich Nyasaye donjo ge e waka. Kani oloso bang' yuoro e alam ma Jumapil Mombasa, Bishop no kata kamano koni pek koro nitiere lwet jodolo momi thuolo mar neno ni gitayore gin giwegi. E seche gogo ne gijiwo od bura mar Senate mondo mi otim nonro matut mar yango adieri kaluwore gi ketho ma itudo godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Sani wan gi ji mang'eny moyawo kuonde lamo ma en ot moro mane kanyo mikel to en din mane. En church mobedo guided kata hotel nene buo jomanadi. Samoro ng'ato osplit gi nyawadgi to dhi group cha to chaka to timo timbege moko luwore kod wach Nyasaye. Chik ok onego wagwinyre gi chik ni ng'ato kwayo ng'uono to nyalo bedo ranyisi marach ne jomoko ma kiny timo kosetimo cha to anda koro ng'uona to ng'ane to no ng'uonne. E yo machiek inyalo mna ng'uonne kodhi e odno onge kosa. Komachielo, kanisa mar Legion Maria kotelne kod Bishop Francis Oyo ne okoni ok gimor gi ywaruok mag siasa madhi nyime pacho ka e kinde ka kinde to chutho kaluwore gi pogruok masani onyiedhore e kind jatend piny Kenya gi jalupne. Raila Amolo Odinga ka gibedo piny gi president marwa William Samoei Ruto magi winjore ma gikelo kwe mane gikelo ni olembe pok wayudo mondo wane ni to dongruok mar serikal nyalo miyo wa dongruok mane kendo ne kama tin kendo puro chako muoch kendo mana kuom serikal ka wan gi tungni to mine ndalo duto ka tungni se waywak. Luoro margi en ni pogruok makama ka okorakruok godo mapiyo to kidek mol nyaka kuom jopiny. Yiero ni mondo gikonyo to ok wayiero gi mondo gikelnwa tulo higa ka higa mano waneno pek wan raia kendo wan jonyuol waneno matek ahinya nikech sama tulo wuok no nyithindwa ma hinyore sani kenye Jesu ok nyol obedi nyithindwa hinyore ma jomotho moko lal nyaka sani to mago duto te wan jonyuol wawinjo malit e chunywa. Ji ae pingruok ma kanisa ni pingo kanisa makama, kanisa ni bende pingo makama. Mano ok tich Ukristo. Ukristo en wabedi achiel
walamo Kristo achiel ni kwalo lweny wadhi e polo. Ne bende gijiwo jatend piny Kenya mondo mi orangie chenro mar thieth mikoni sani obago oganda mathoth kendo koro kelo hinyruok ne jotuo to chutho mago maonge kod nyalo. Kendo dhano tho ka dhano dhi osiptal ok thiedhgi mar wach mar NHIF kod SHA masani okel manyien en shida ahinya. Kae kaka en jatend piny mondo okonyie raia manogone kura kendo noyiere mondo otingi, dhano hinyore malich ahinya. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Yakoro Ramogi kowere kod duond jodolo kotende kod weche mag neno ni kuyo bede pacho ka wang'imo tende kod rochruok chal kor lwasi kata lokruok chal kod lwasi mamedo kelo midhiero ne jodak e chula. Midhiero mar medruok pi e nam lolwe medo kelo kiondko e chuny jodak mayudore e chula kendo gikia kama gichom kalore ni ka gimedo bedo e kuonde mani piny to nam ketho mwandu to ka gidhi e kuonde moting'ore gi malo bende biro chuno mondo giketh bunge. Jopiny ma odak e chula makoro dak e kind paro ariyo chiwo kwayo ne piny owacho kod migepe mamoko mondo konygi e wi achiedh nade masani gikale. Bang' ne molo e chula Mpangano ne wafwenyo ni midhiero mar medruok pi nam lolwe ok omako mana jok ochung' ter kendgi to kata mana joka winy bende hum ka gineno kaka nam rocho ngimagi. Sena e Mpangano. Yien ma jodak maka koni ni nitiere chiegni mita 30 kowuok e dho wath higni 5 mokalo. Kinda mar pi nam ne olawo mojuko kendo sani gidong' ka gichung' kigin e chuny nam. Winyo manogede wi yien nindo tame ode kendo piny ochame. Okumo ka oparo kama obiro dhiye poni kama ne ong'eyo kaka ode mirimb pi oturo kendo lware nam. Machielo bende hum ka oparo kaka mirimb pi nam mamedore ne omiyo ode onime nam. Yien ma pod odong' apaka gido tiendegi kendo bede moko osechung' apum ka birika, ranyisi ni en bende nam okane lake ni chutho ok nobudhe lo motuo. E kinde ma joka winy hum, joko chung' tir bende kwano lal ma medruok mar pi nam osekelonegi. Ma ne en geno mar achiel kuom jodak ma Mpangano kama chunye ne okete geno ni chieng' moro achiel nyalo gole dhier. Kata kamano ich wang' mar pi makoro biro kendo kawo kuonde ma ji odakie kaluwore kod lokruok chal kor lwasi omiyo geno mag joma noketo mwandu gi machiegni kod dho nam ruombore mana kaka odni koro ruombore piny. Kaluwore kod wuon odni, lek ne onimo ka milionde manotiyo godo moko budhe bwo pi to mapod onyalo neno bende orore e nam. Asetemo chandre ndi kalupo mondo mi nager gigi alos gigi kamano bed giga manyalo konya gi joga. Koro pi kanobiro from 2019 pi omedore sani higni 5 ma udi gi nyalo konya go onge kech pi okethogi. To gin e gik manapuonjogo nyithindo ka yute. An gi nyithindo 2 university, an gi nyithindo 2 secondary, an gi nyithindo 2 primary. Koro an ji aja family to gima na yutogo pi oketho te moluore te mokethe. Koro kaka nyalo timo sani onge. Kaka pi medore e kaka gino ne medo duono. Maloyo milion 3 olale nam ka nyithindo to en go e dhot. Lal mapiyo miya en gimoro 3 million gi 0.5 kanyo. Kaluwore gi gimotimre ni to gisani ok da onge ng'ama poni nyalo gombo mondo bed gel machiegni gi pi. Kaponi mano nikech pod ok wang'e gima nyalo biro timore. Nikech waneno ka pi pod ochal ka gima medore to wuondi nodog to kodogi. En medruok mane ng'eny kuome. Kata obedo ni johan rech Masena ne otemo keto kite mondo geng' pi nam mondo kik donje banda, medruok mar pigno medo kelo negi luoro. Business en ji osedok chien kaluwore gi kaka nam ni ringo. Koro wiero waluor ni mit ka biashara rum kabisa. King'iyo chien macha en ot mare gin rooms ma ji ninde mineno mantie kanyo no. Sani en pi. So yudo ka biashara mag ute ma ji dakie odok chien kabisa. And mano se affect nyaka biashara mar rech. Mirimb pi bende kong'wono ne achiel kuom osiptende mayudore Sena. Inyalo neno ni clinic ne sani ochiegni gi pi. It was almost 80 meters from kuma ne pi nitie chon.
Koro pino kubiro, samoro biro mo surround this clinic. Usually pino biro ma okal kama chopie banda ka. Pini ose nyoro amang'eny nikech koro onge business. People cannot attend the clinic. Kowuok e dho wath Masena, wakwang' kuom chiegni kilomita 3 nyaka e kar tiegruok mar tije lwedo Masena. Ka bende, wayudo kaka mane jopuonjre yude rieko sani odong' gunda, udi korgi oteng'ore ka choche sani budhe e nam, ranyisi mar kaka medruok mar pi nam okorocho mano hala kende, to kata mana weche mag somo bende. Bang' wuok Sena, ne wadhi nyaka e dho wath machielo. Mauta. E dho wath ka kuyo marateng' nyilni kendo lombo wang', ka winda paka bende kelo chuny machiegni. Kato bedo ni dhok maka modho pi ma omedore kendo biro machiegni, ok ging'eyo ni pigno lal kod kuonde mag kwath mane giyude lum. Jothurwa ma jomfangano ne gibuok kendo giyuak malach. 2019 nyaka kawuono wawuoyo ni kumoro osedhi gabich kende. Ka koro wasudo wachope imede higni moko 5 kata higa 10, wabuok ni dipo ka kuonde man piny gite nam omuonyo nikech nam to medore. Kaka timore e dho wedhe mamoko, e kaka timore e dho wath ma Mauta bende. Yien kod kite mane nitie chiegni mita 50 kowuok e dho nam, sani wigie modong' kalimbo e pi. Chakruok higa 2019 kabiro, waseneno lokruok maduong' ahinya e kor lwasi mosemiyo wabedo koda change in the climate regime ma kuonde wagi. Omiyo pi omedore. To pi mosemedore ni osekelo asara maduong' matamre gi nono. Kuma wantiere ni kae nam makoro wachung' e bathe ni ne onge ga ka. Ne en mita 20 iye kucha. Kada king'iyo chien kacha, ineno kite ka ne ni oko kone mane pi ogiki. To nam osemedore momuonyo puothe. Thoth puothe orundni mane nigi e dho nam. Nam ni osemuonyo te. Japuonj Ken Fungo koni kata bedo ni jodak noweyo ne nam kore, nam oseluwogi kendo ketho giegi kendo sirikal owinjo many kaka resogi ma ok okelo sigu. And damage is gradual, matimore mos to sudo. And so I would say kaonge gi luoro ni close to over 100 meters from the shore makoro wantie sani was dry land. And that would be ni ki estimate go alwora mar Mfangano de lo maduong' puothe olale nam. Ka idwa nyisa ni sirikal nitiere lo ma waluongo gi dho wagunda ni riparian land, kuma japiny okoromo budget go en futi makia dho nam moweni ne na ma sirikal nyalo tiyogo kata gidwa time gimoro. To nam osekawe mo encroach nyaka mamara mana akwano ni pod nadungo. Kidwa biro kawuono tijago kwano kendo manyien ni wachagi kanyo kwadhi mbele. Donge neno ka ji dhi makore sede kai gi sirikal. To gin ang'o mowinjo sirikal otimne jodak ma e chula mondo girit alwora to bende giresre kuom medruok mar pi nam marocho ngimagi? Nitiere temptation mondo wadar ji osud malo kuonde moting'ore. To ka wasudo kuonde moting'ore malo, Mfangano en piny motigot. Miyo joma idho malo ji dhi encroach kuonde ma are forested for purposes of settlement, mondo giyud kuma gidakie, and secondly, for purposes of doing agriculture. Now, mano ketowa e chandruok machielo. Nang'o? Nikech kuonde mantiere bungu, wang'eyo ni bungu timo migawo maduong' e miyo mazingaro bed maler, kech gin major carbon sinks. To ka wa encroach wadhi ketho bungu. Sama waketho bungu, koth biro biro mang'ongo. To ka koth obiro mang'ongo, wabro neno gima notimore kaka Masindo cha. Nang'o? Nikech oula biro biro. Obro ywero lo matin modong' malo manywa puro ni kuonde ka dong' Lwanda. To kamo biro gi lobno siltation bende time nam. Koro kawuono ni wan kaka jomfangano wadong' e kinda kuru ga sumbi. Nang'o? Kidho malo idhi ketho alwora. So we would want to act locally mondo wa save globally. Ni wa protect forest.
To piny ka bende kuma twereni be nam muonyowa. E kinde ma piny mangima medo keto kenge mag rakruok kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi ma koting'o medruok mag pi e nembe, dwaro nitie mondo tend kaunti ma Homa Bay kod sirikal mamalo oketo kenge mag neno ni oganda ma odak e chula omi puonj kod kony madwarore e kinde ma medruok mar pi nam medo kelo luoro e chuny jodak. George Bati, Ramogi TV, Mfangano, Suba West Sub-County, Homa Bay County. Ramogi puoj gi pak ne in mimedo kaw thuolo mari mar keto wang'i Ramogi TV mar yudo weche manyien mag rameny piny tinendeni kachiel kod ma bende medo siro mondo weche manyien ochop ni achiel kachiel. Aneno ka Jaro Soja wacho ni maler ahinya. Wantie St. Michael Transport Headquarters, wantie gi Gor Mahia Patron, mar adek Injinia Mike Musa, Tiego Bote Wuodi Nyasembo bende kachiel kod ya duto maneno Ramogi TV wacho ni amor ahinya kendo Nyasaye mondo mi omed ting'o oganda malo kama ting'o Dr. Raymond Omolo. Erokamano nya Jaro Soja. Kabina no kokelo loch ma jakiranda wacho ni Bati pi nam medore modhiera, kata kawuono sane king'iyo to osudo machiegni ahinya gi kuonde dak kendo ma miyo kata mana rao bedo mang'eny. Bishop Okoth Wuodi Nyasago ore degmo wacho ni Ansigomre kaw mos mar Dr. Konaka Philemon mar Bondo Kenny Bondo University kod mar Mr. Philip Ogena Otinyo Deputy Principal ma Ugenya Boys. Erokamano ahinya kaw mos gi duto te. Arthur Gina Nyakwar Arua mar Kisumu Tiengre wacho ni Kenya okane kochomo kama ber kata matin. Chuny jopiny pod omoko kaluwore ni nitie jot mafuanda. Okay. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Kuom Solomon mar Kibuye koni sirikal winjore okonye jo Rusinga, jo Mfangano nikech dipo ka gibedo IDPs kaka pi medore no. Erokamano ahinya. Ramogi TV winjore maler ahinya kendo erokamano kata kamano en mos makende ne wede kachiel kod osiepe mosebedo kakalo e midhiero mar pi. Sirikal winjo range chula Mfangano mosenindo bende Princess Julie Nyasaye oket chunye kama okwe kendo omi anyuola ne hocho makende. Mano Ambwaro Johannes mar Ponge Kanyadoto, Keu Kabondo, Wuode Sela Nyamina Monica Kumu. Erokamano ahinya. Omolo Wuode Nyakuoyo kanitiere Asembo Got Bondo wacho ni George Ramogi chopono makara ahinya kendo amor ahinya gi weche manyien kaka medo kelore e yo manyangafu. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Nyako Ramogi yiena mondo mi akaw yweyo gi kanyo daka en 22 bang' sa achiel mar odhiambo ma en rameny piny. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Nyalo bedo ni in kod tuo mar kansa. Yie mar bedo jaloch mar tuo mar kansa en mana bedo gi paro makare. Limod thieth mondo timni check-ups. Cham chiemo mowinjore, timo rako, kendo luw kaka ochiki gi laktar. Yier mar bedo jakedo ne tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore, ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende, magin godo to bedo hala makelo negi pesa. Kendo, ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Jiomotion na Shabiki Aviator, shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Omedo sura nyakora mogi chenro mar ikruok ne twak mar thichoko jalup jatend piny Rigathi Gachagua lemo mare omako mach ka odong' mana ndalo 2 to od bura mar Senate chake ayanga. Oboke kod fainde mag bura ne ochwal ne od bura mar Senate kawuono kowuok kuom jogo manitie burano. E kinde ma Gachagua ema ne okwongo chopo gi sanduge ma oting'o fainde ma gikoni oting'o dwoko margi. Tend od bura mamalo bende ne ochwalo neno margi e od bura mar Senate ne ikruok ma winjo burano. Kausure ne gavana ma Kericho Eric Mutai otony bang' od bura mar Senate wito oko okang' manchane okaw kod od bura mar kaunti ma Kericho mar thiche oko apisi. Oyangore ni kwan MCAs mane opuodho thicho Mutai e kom ne okoromo kaluwore kod dwaro mar chik. E kind MCAs 47 31 ema nyocha ne opuodho golo gavana e kom ka kwan madwarore to en 32. Senators ogoyo ombulu bang' twak malach kendo tieko ne gavana no kik thichi oko e apis. The second issue for determination then is whether, as contended by the governor, the threshold of 2/3 required at the county assembly was not met. Related to this question is whether this is a question of fact, necessitating evidence to be adduced. When it comes now to 31.3, the science math says there is no half person, so it should have been 32. The 0.3 is always becomes the whole person, which it should be 32. 31 MCAs did vote to impeach the governor, and 16 did not vote, which equivalents that number to 47. The question that probably would have needed a judicial review even long before it came to this place, Mr. Speaker, because constitutionally this question of 2/3 has never confronted the country. On the proposed removal from office by impeachment of Honorable Dr. Eric Mutai, the governor of Kericho County hereby terminates. Kausure ne jopinye kaunti ma Homa Bay ahinya to mago madhi manyo thieth e osiptende kaunti no kwayo piny owacho mondo oyie orange chochni manitie ndikruok e okumba manyien mar thieth mong'ere kaka SHA gi ywak ni jotuo hinyore nyaka ne chenro no chak tich e pacho ka. Gikwayo kata giwacho mago ka migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay wacho ni kwan mag jotuo osebedo kadok piny e ute mag thieth mag piny owacho nikech pek manitie ndikruok e bwo okumba manyien mar thieth ma koro tiyo sani. Ali Abich
nigi ler mar wachno. Jopiny madhi manyo chenro mag thieth ute thieth mag piny owacho kod mago mag ji giwegi e kaunti ma Homa Bay pod yuago chandruok mag kale e okumba manyien mar thieth ma ong'ere ni Social Health Authority mano chako yanga tich e pacho ka dwene. Chenro mag thieth ok osebedo mayot ne jotuo kaluwore kod midhiero moko ma okwako chenro mar ndikruok e okumba mar thieth manyien no ka jotuo ywak ni ok giyudo thieth malong'o osiptende nikech pek mag kale e chenro no. Chenro mar SHA ok dhi maber nikech nitiere samoro nitie kidhiye kaka sama ne wachako ne watiyo gi star 147 ne ok dhi. An nadhi magik nyaka e stage ma koro nyisa ni yani pesa ma an e dwe koro ka gik kanyo to notama nakwamo gi kanyo kadhi. Sani bi osiptal kidhiye ikoni ni 40 SHA no bende ok ti. Stem rach koro en gi ruokruok mang'eny koro dhano tuo to nie udi kaka didi thiedhre onge kidhi tikwayi pesa no bende yore. E gweng' ma Sikri ka chud bura ma Kasipul, jopiny mane kod tuoche ma opogore noyworo moyudo thieth manono maonge chudo mane obagi mar reso jotuo ma sani koro ok nyal thiedhi e ute thieth mag piny owacho kod mago mag ji giwegi. Ka jotuo manoyworo e chenro no pimo midhiero mag kale e ute thieth mag piny owacho e kinde mag dhi manyo thieth kaluwore kod tuoche machandogi. Nomiwa gimoro mar lift maber mane watiyogo mokwongo to ka koro ne ogolwa no oriembwa oko gimwatimo ok wang'eyo. Watero nyingwa kuno to wakia kata nyingu ochopo nikech gima nyiso ni chopo kuno onge. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay wacho ni ute thieth mag piny owacho manitie e kaunti ni kwan jotuo sani koro dok e piny nikech pek ma jotuo osebedo ka kale nyaka ne okumba manyien mar thieth no chak tich e pacho ka. Sekelo thieth e gweng' koro ji mang'eny biro luwowa kuma wathiedhe but king'iyo osiptendewa ma kaunti jotuo biro matin nikech gin gi challenges mag SHA. As a county wasebedo gi challenges mag SHA ni kaka kuneno nyamrerwa wuotho e uti kagimanyo jotuo to gikonyowa timo SHA registration but nitie kama gichope to oginyal continue. Kaka yor konyo jotuo masane ok nyal yudo thieth e yo mowinjore nikech midhiero no, riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni God Will Provide komakore kod Burials Medical Center kod migawo mar thieth e sirikand kaunti dhi nyime gi chenro mar chiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny. Ka migepego kwayo piny owacho mondo yelose chochni moko manitie chenro no mondo jotuo kik chandre. Kia gimomiyo gi jo SHA to nyiso notiyo to onge osiptal motiye moso in Homa Bay County. Ji chajo kendo chulo pesa e osiptande mantie ka sani to wakwayo sirikal mamalo ni weche mag thieth ok onego watugo, onego wamany wach SHA konyalo tiyo to wakete mondo ti, ka ok onyal tiyo bende wadoge e NHIF machon nikech sani koro jowa nitie kama gi kata obiro tiyo kata ok obi tiyo to kwa penjwa nikech osebedo kwa bede training to jogi nyisowa ni gino biro tiyo to ok wanyama login jatuo wanyalo checking jatuo to ok wanyal check jatuo out. Mar ariyo kata kinyalo claim bende onge. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyathi moro manyako ma jahigni 8 okonyo wuon mare e doho ma Kabarnet bang' wacho ni wuon mare ne ok otimo kode timbe mag anjao kata bambe kaka nodonjne kod jaode. Ma nochuno mondo dohono ong'ad burano kendo weyo dichuogno thuolo. Jafwambo marwa Fredrick Omondi miyowa ler e wi wachni. En bura manyocha omaki kod miyo moro e doho ma Kabarnet Baringo. Miyono ka tudo wuon pargi gi tim mar bambo nyathigi manyako ma jahigni 8. Bura ne nie nyim jang'ad bura Edwin Mulochi mane dwaro ng'eyo adieri ka bende dichuono ne obambo nyare kata ohoyo. Jamin bura Rebecca Batilol ne okwayo thuolo mar dayo dho nyathino. Gino mane okelo buok bang' nyathino dagi kendo umo yie piny ni wuon mare ohangne wach. They went to the police station from the hospital. After the hospital, ulikuwa unasikia uchungu. Ne ochuno doho mondo luong min mare mane riko ni oko mar doho mondo ochiw ler mar wach ka kanyo ema nogoye bade piny kendo yie ni ohango wach ne wuon pargi. Nenda ueleze kote kile unajua kuhusiana na hii kesi ambayo imeleta kotini. Ne ochuno doho mondo lor burano kaluwore gi kwa ma jamin bura bang' yangore ni onge ketho minyal tudo godo dichuono. I apply that the accused person, this matter be backed as be closed and the accused person be discharged. After reviewing the evidence, I
I come to the conclusion that no case has been made against the accused person. I discharge him under Section 210 of the Criminal Procedure Code. He is therefore set at liberty unless otherwise lawfully held. That is the decision of the court. Miyono koro ichano donjne gi ketho mar chwalo e doho weche ma miriambo. Frederick Omondi, Ramogi TV. Board mochung'ne limbe pacho ka Kenya Tourism Board kotenre kod bengi mar Standard Chartered omakore mar medo rang'iny piem mag ng'we mag Standard Chartered Marathon ma ibago pacho ka higa. Winjruok ma kama biro bedo kuom higni 3 mabiro kochakore gi piem ma higani ibiro bagi tarik 27 mar dwe ni, kendo biro keto ng'wegi e okang' ma ginyalo ywayo jotugo mawuok e pinje maoko bende. Kanuwe nyasi mar keto girimiti ma kama, jata tije e board mar KTB June Chepkemei olero ni piem mag ng'we ma ibago pacho ka ywayo jolimbe mathoth kama keto Kenya kaka achiel kuom pinje ma jolimbe nyalo limo. Positioning Kenya as home of great marathoners, and there is no better way than to support a marathon that will give the rest of the world a chance to come and run with Kenyans. This is the beginning of our sports tourism preposition, and going into the future, we are going to partner with like-minded partners to push our sports preposition to the global level. And the reason why it's an important statistic for us is that we feel the marathon gives us an opportunity again to sell Kenya as a destination. Over the years, Standard Chartered as an international brand has been running marathon. Even for us as an international brand, having a marathon in the home of marathons is quite an important thing for to attract international runners. Mwate Gisheru no bere jaloche tuke ma golf ma nyithindo mosir gi bengi mar NCBA manobagi alap ma Sigona Golf Club. Mwate Gisheru loyo Peter Gadongo e kidieny mar jotugo ma uwe ma igini piny mantiere kind 13 gi 14. Justin Ngera notieko e thuolo mar 3 gi points 78 e kidieny mar nyithindo ma nyiri ma igini kind higni 10 kod 1 gi 12. Mudhoni Kioi notieko e thuolo mokwongo mbele Sikani Yu. Ashley Moyela nokawo thuolo mar 3. Amelia Shaken no bedo jaloch e kidieny mar nyithindo manyiri ma igini kindigni 13-14 bang' yudo points 80 kendo yombo Yolanda Yu manotieko e thuolo mar 2 gi points 84. Try getting to second instead of just going for 4th, 3rd, all the way to 1, because I see I'm getting better with how I'm playing, and it also depends on the course sometimes, because I have favorite courses and least favorite, so yeah. This is one of my favorite. This is the best course I've played that I've played so far. The greens were very good, fairways were very good, not too many trees, not hard to miss the fairway, but it was a fun experience. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro tikete ot tiomone chiemo to chie
ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Dial *811*709# to get the old rugged cross as your skiza tune. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Soka tuliambia ulisi aje? Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia directions. Yes. Ndio nikaona kuna kaukweli. Umefikiria matumizi ya pesa Mumbwa? Unapanga kufanya nini? Kuanza biashara. Hii atuambiagi watu nini iko ndani, hii ni wewe tu ndo unajua. Mana nyakora Ramogi kumiero Ramogi TV manakana sesingo nini rameny piny makawuono nyakora Ramogi odang'ing'iyo kaka inyalo jol jogo mang'aw e kind oganda mane momiyo amora ahinya ka an kod wendo mara an ka ilo Lydia Okeyo nyakora Ramogi. To koro kama antiere lo Lydia Okeyo ni wadani wang'iye kaka imiyo sir jogo mang'aw ahinya mond liete nyithind kiye chuliete bende aparo ni nitiere ka ang' ne nyiswa ne to chuliete gi bende gin bende wach gi wacho koso en mana joka gal kendgi omiyo odhiambo ni yena mondo arwak ni machiegni wendo mara Charles Osako mar Women Empowerment Program mabende na achiel kuom chenro ma itayo mar jolo ahinya mond liete e kor gwenge ma Nyanza. Penjo mara en ni to bende chuo liete bende nitiere chenro ni machiegni ahinya Charles Osako e jo Ramogi studio. Erokamano Bati. Yes. Erokamano ahinya. Ka thuolo mar moso nyiko Ramogi kaso chaka twak. Nyiswa ne to joma chuo oket kanye kileronwa tiend Women Empowerment Program. Mokwongo kawo nafas ni makende mar moso gana jokanya nam noyawore oimore uru te. Ing'e jolejo wacho noyawore. Yes. Nikech aya moso jalejo moro kacha koro wacho noimore uru te. Ang'eyo ne ginenwa kendo giwinjo gik mwawacho. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Yes. Women Empowerment Program en ang'o? Iluongo ni Widows. Widows, okay. Yes. Widows Empowerment Program. Widows Empowerment Program en program mane ochaka last higa mokalo 2023. To en program makonyo mine ma Nyasaye okawo chuogi. To ok ginyal nikech nitie mine ma Nyasaye okawo chuogi to nyalo, to nitie mine ma Nyasaye okawo chuogi to ok nyal. So program ni kanoyier jagoro mongirore weche mag arita kwe kod dongruok mar piny iluongo Dr. Raymond Omolo. En wuod Luo Kanyipir kacha e Karachuonyo constituency Homa Bay County. Tong' koseyiere to oluongo oloso ofis. Koseloso ofis to koro owacho ni wani oluongo joma oloso godo ofis. To koseloso ofis owacho ni ng'eni koro sirikal President William Ruto miya tich ndalo no tiyo Lake Basin kaka MD iluongo ni jata chenro gi dholuo. So kane osemiye tich mar jagoro mongirore tigedi jagoro mongirore tije maduong' en ni ong'iyo weche iluongo ni en chief the accounting officer mar State Department. Nyiso ni en mo ong'iyo kaka gik pesa tiyo bad migawo mar arita kwe. So nyiso ni apart from tije ma chiko yiene kaka constitution ere mo nyalo timo mondo mi oduok lwete ne iluongo ni giving back to the society or the community. Oduok lwete dala kocha thurwa. Mara koro en koni to koko nyalo nikech ing'eni jotelo gi nitie machiko yie ni nyalo timo ma but ing'eni ka jatelo nitie gik ma jopiny expect kuomi nikech ng'ane jatelo but itiyo Ramogi kacha an gi gira moro mathis problem na mone gariche. So no nyiso ni ere gima nyalo timo to ing'eno ng'ama riek kabisa. To nyiso gimoro ni gima nyaka watim en ni Tom Mboya the late nobiro gi weche moko adek.
ni mondo ikony piny nyaka iked gi tuo, nyaka iked gi dhier, nyaka iked gi fuo. Igini gik adek gi gweng' maonge gigi en gweng' modongore. So mondo iked gi gigi manyiso ni mondo iked gi tuo nyaka imany away ma ka ng'ato tuo to nyadhi go osuptal mapiyo. Nyiso ni nyaka obed gi pesa. Kech nyalo bedo matuo to pesa onge kaka nyalo chopo osuptal. Mondo iked gi dhier nyaka iket gimoro e lwet ng'ato makata kotimo gimoro to at least kech okae. Kech gimomiyo be dhano manyo matek en ni mondo mi kik obed no nyalo koso gimochamo to dag maber kata kik koth goye. So mondo iked gi fuo nyiso ni nyaka iket ng'ato manyalo dhi skul. Kech wacho ni gweng' ma ji ok odhi skul mano gweng' motho. Jo kisungu wacho kamano. So gik moko adek gikiriwo te to nyiso ni ere kaka wanyalo timo gini. Kasto oluongo Victor Yugi ma en PNA gi an gi team wan go tie Lucy gi Peter Lis and the team. To nyiso ni ng'ane uru gimo nyalo timo mondo mi gik moko adek gi. Kech dhier to kenya tieko. Inyalo mana ayo ni eradicate inyalo mana geng'o. So nwang'o ni giminya timo kata kora timo ka kiny koro kan PS jagoro mongirore tinya wacho ni at least ndalo man Raymond Omolo tiyo cha notimo achiel ariyo adek mar konyo community e weche mag geng'o tuoche, geng'o dhier kod fuo. Kanya ka mane koro issue mar gino biro chope. Koro mano chope gi wach mar widows. Actually ne wang'iyo ni wanyalo dhi timo mar mine. Tingeni problem nitiere problem ma miyo manigi chwore kale gi problem ma miyo maonge chwore kale. But waseno ka josiasa wuoyo. Iyudo ka sama dhako tho kata dichuo tho. Abiro biro kar chulo ite kanyo. Sama dichuo tho. To josiasa dhi e liel nyaka ng'ama okia ng'ama otho no. Supporter ni nyise mane koriyo ni ng'ama otho iluongo ni kama. Jomoko be ng'e ng'ama otho chieng' ma koro dhi iko eko somo eulogy eko ng'e nying ng'ama otho gi kaka ng'ano otho. To sama omako microphone gik mowacho koweyi to thuyi gi family mono biro ywagi nyaka nyithineru. Iyudo ni nyathi ng'ane actually kech idhi samoro biro molewo ke josiasa biro ga molewo liel. Idhi brief ni osewach ni nyathi kama kama nigi fi kama kama mama ne jomoko timo kama. Kotieko tegno thuyi gi wedeni te. Manyiso ni seche moweyi moban tent to kata kore gochne mano wudo wadu moro ni ngende nye fiso dong. To sidong nye mujombo wacho ni dhi chulo di fi. So it means ni jo othuoji kore do ka mon liete nigi problem kabisa. Yes. Because they cannot reach out ok ginyalo chopo kuom jomoko mondo konygi kaluwore gik mosetimore negi. Samo be chwore ne nigi mwandu olal gika ilago. So nwabiro mwabedo piny wacho ni gimondo wakony wachak gimod liete. Mano 2023 last year. Koro kwa chako gwe group wakanyo kech ng'eni sama nyapa ni reka nwang'eyo mwayudo groups. Koro ng'eni ka wan gi Victor an gi the team. Wang'eyo ni wadoga ne back. Pieso nyiso ni dogwa ne back. Mondo ng'eni reka unyalo reach out to the widows. Wachako ge kolwa Nyasaye oket min chuny min Victor kumo kwelo ngoni mama Ayugi Filgona. En mano kungo loso no kech no chung governor gi UDA to en mama mategna ahinya piny Luo Nyanza. Koro nodhi oloso nwa mon mwaradogo. Magi nyiso wa problems gite. The next place mwadhi nitie kamoro ni Kabondo iluongo ni Kakelo Kokwanya. Udharado gi widows kanyo. Be actually mane ka mwakungo gere ot mokwongo. Wawinjo problems gi. Wabiro Kanyagwal dalawa wawinjo problems gi. Wadhi nyaka Nyabondo gi Katito wawinjo problems. Ma pod utimo sampling kosugedo samo choponi. Pok wagedo. All right. Pieso nyiso ni mondo wang'e ka gini be nyalo chakre. Kwatieko kwaselimo kunda uchiel then oluongo wadala. To nyiso ni so pimnane uru gik mowinjo te. Then nyiso ge problems ma mon liete ka. Yeah. But chiliel ma Karachuonyo, chiliel ma Mbeita, chiliel ma Kanyagwal, chiliel ma Alego Usonga. Gina problems ma the same. Kanwa pimo ne to openyo ni gini how is it sustainable iluongo nade. Ere kaka unyalo time ma kech ing'eni mokel lokro. Positions gi bedo ga maonge. So no nyiso ni reka unya time kata ka kinya onge kaka jatelo. To en gima nyalo dhi go mbele kata nyalo dhi mbele. Because otime gi pesa mo owuok e fuke. Onge ministry kanyo kama oketi ma pesa mon liete ma itimo go kama. Ko wa briefe to nyiso ni kare chaka ne go koro uru kode wuoth. That time nwakawa mon liete to maonge group be wa register to Nyasaye no sekonyo chon mo register be wakonya. So kawane kano chakre ma watime maka wuno koro wan gi achiel gi dwecha beriyo. Yes. All right. Gisani na penjo moro ma samoro ng'ato nyalo paro ni en funny. Ok en funny. En gima ji penjore ni to chuo liete chuo ma yowutigi kata monde gi otho. Bende nitiere gimbe gin gi midhiero. Osako ini ng'ama dichuo samoro nyalo yudo ka dichuo moro
en ni oywak ka pi wang'e dok e iye bang' tho mar jaode nikech ting' mowe samoro weye gi ting' mar nyithindo matindo to kaka ng'ama dichuo odwa wuok odhi omany kaka en wi ot to yudo ka koro mage pekne. Joma chuo oket kanye e wach mar empowerment nikech en mana widows, nitiere widowers bende. So ing'eni gini program ni en 1 year and koro kawuono higa achiel gi dweche abiriyo nikech nwachako dwe mar adek last year. Ing'eni gimana koro kae ma koro kele problems gi emomiyo ne PS nikech nowacho ni nikech nwang'eyo gini nikech yudhe ne biro penjowa, right, mine ne biro penjowa, alright, wuone biro penjowa, chuli te biro penjowa, then nwang'eyo gimoro kwaseketo problems gi. Number 1 problem maduong' mogik en school fee, mane manitie kuom. Mar ariyo mogik en weche mag mwandu. Sama ng'ato olalo min ode, mostly mwandu maduong' ma imago ga gin lo, nikech ing'eni lo gweng'wa kucha ing'eni title deeds pod tin. Koro samoro siemni ma koro sani samoro kaka an kama wuon osiemona ni Charles osako mae lopi. Yes. Ng'ini chiega ong'eni ma lopa. Pok atimo gimoro amora manyiso ni ma lopa. Ing'eni lo chik wacho ni mondo ibed gi lo nyaka ibed gi title deed. Yes. To ing'eni gweng' kucho osiemni asiema namba lo kianga manigo samoro ne kwaru beno osiemo ne wuonu and all that. Koro ing'eni seche masetho to chiega samoro teko mar dwaro lobno koro onge go. Iyudo ka yuche ne kawo lobno. Kata pogo ne matin. Mano problem maduong' namba 1. Number 2 en school fee. Number 3 en weche mag udi. Aning'eni joluo nigi chike matek kabisa. Ke samoro ng'ato tho e simba. Ting'eni wach tere ne en gima joluo podo believe. Mana modak e town ke matinde samoro weche ge ok dwa weche mag town, ok dwa weche mag tere. Tiyudo ka samoro mondo gol ng'ato ka dhi golo dala ka chura no tho ka ne dala. Mondo dhi gol ne dala idwaro jatere. Ting'eni jatere nigi chike matek sana. Gik mwasewinjo kwa orado gi mon gi for the last 1 year ng'eny sana. So jotere gi nigi chike mang'eny. So gisandre. Ting'eni dichuo ma chiege otho. Ting'eni dichuo chiege tho sani. To samoro nyen kata girlfriend moro kamoro. Okendo. Gima mo samoro mono ga chuo kendo en ni samoro chiege otho ka nigi nyithindo matindo. To wacho ni we awe ang'ono. We awe nyithinda gi odonge mondo akel mama nikech yudo ka samoro gweng'o nyisi ni ka dipo ni kelo dhako sani to biro thago nyithindo gi. So chuo liete tin. Nikech nwang'eyo be population nikech PS penjo mine nyiso wan. Nwapenjo jatelo to what about joma onge chuogi? Joma onge mondgi, yes. To joma onge mondgi mokonyo sani iyudo ka jaduong' moro is 80 years kata 70 years to dak kende. To kodak kende chiege notho, ok odwa kendo, ok onyal tero. Koro dak ng'at achiel. Mano to wakonyo. Kwa yude, though nikech jaduong' ok nyal bedo e group. En wakonyo individual. Mabe nitiere jodongo moko ma PS osekonyo. Kata mana samo wuoi nitie ot mane oger jaduong' moro Homa Bay kocha. En jaduong' achiel mosebedo ka thagre kabisa. Okay. So chuo liete tin nikech chuo liel nyiso ni ionge chiegi. Ting'eni chuo ma samoro chiege notho osekendo kata mon ariyo. En kata gi mon ariyo chiege mokwongo ema notho. Koro ing'eni ok inyal luonge ni chuo liel. Ting'eni chi liel kiyudo modak dala kanyo to yedhe en gi jater orno osewe jater no dak kende gi nyithinde gi Nyasaye. To ging'eny moingo kata insan kata penji ni nyaka nitie higa ni chakre. Isedhi liete di ma dichuo timo ne chiege. All right. Dong tin. Osako mana kami make gono. Wacho ni gin midhiero adek ma yudo joma mine ga ahinya. Achiel kuom gin wach mar school fee. Yes. Odonge nyithindo onge gi mwandu moro malong'o manyalo tero go nyathi skul. Mar ariyo gin weche mag lope. Yes. Mar adek gin weche mag udi. Mwandu bat koro lope mwandu kanyo loe maduong'. Okay, loe maduong' ahinya. Yes. Now, seche ma nikech gima samoro ji oseneno ahinya katimore Widows Empowerment Program ni en ni gero udi. Samo udhi ogerne ng'ama miyo ot. Nyithinde miwacho ni weche mag somo gi. Ere kaka ung'iyo weche mag somo kata kidienje mar somo e seche misiro joma mine magin mond liete? Ing'eni samane PS koro nyiso amro chak program. No pimo nwa stoche kaka ne ebende ne babagi notho kapod otin. Un gi nena accountant like basin ko jato ka pod otin. Min gi bodu tho 8 years later kapod gitindo. So no nyiso wani gimodwaro be kata sani kirado kode. The first thing ma PS bro penji ni som ki class adi. Because wacho gani afadhali tuun ngato gimora maro kikitune somo. And ene jatelo manyaka nachak tiyo go ntigi muka adek mohero. One, en wach school. Ng'ata manie tinde kata sani. Kecho wacho gano gombo gane jite obed gi PhD. Kaka en kech en gi PhD. So school no ero kabisa namba 1. Kendo o make sure kata sani anybody manie tiende onge mok dhi school mana motamore mo wacho ni to koro kodwa dhi school ya one wala. Number 2, wach Nyasaye bo ero kabisa. So mon gi iyudo ka
samo pok oger ne ot. Actually, samo ng'ato nyapin wagero ot nang'o. Kwa dhi morado gi group. Kaka for example, nyo Sunday, nyo wantie nyoro, nano kutemo story moro ka. Nyo wantie Migori. Mamili ng'oni Sabeti Mwai, odak Migori Sona kacha. Nyo adhi mokwongo wadhi kanyo morado gi group. To group ni members nikech ok bedo bias. Ok wacho ni an keni PS gero na gera mon moyiero hapana. Wadhi kanyo to mon gi mayierore. Ni min ng'ane nigi problem mar school fee. Not all of them tina moko ma nyithind gi pod tindo ok school. Min ng'ane nigi school problem mar school fee, min ng'ane nigi problem mar ot, min ng'ane onyiewo nyaka wheelchairs, min ng'ane wan gi min ng'ane nong'ol tiende ok nyal. So gin ma gimiwa problems ma gin go because no fail. I mean PS no nyiso wa ni mondo actually we program osedhi nyaka kawuono 1 year and 7 months ma onge problem moro amora. Nyiso ni kudhi orado gi minegi mose mi certificate we gi wach gi problems gi kikudhi ni wan kaso kik wiyer we gi bed piny to gi wach ni number 1 min onyango koro dhi ger ne ot kaka ne yiero mama manyo gero ne ot nyoro ni kwase gero ne ot to konyiso ni en gi school fee problem tichulo ne nyithinde and for I mean nyaka samu wen wan gi total man nyithindo 12,000 ma PS chulo ne pesa I mean school fees go fukune e mon nyithindo mon lietege kiwe mano be kawuono ne nyithindo nitiere Tombo ya Labour College Homa Bay I mean Tombo University mantie Homa Bay ma PS no kao yudhe ma notimo form 4 moko bo timo college moko be nigi moko be university somo German language ma dwe mar adek higa manyien gidhi German PS okao ge chulo negi school fee nyithindo gi wagolo e mine ma mon liete gi grube manwa se kao gi mwaka nyithindo garo over 1,500 moko ntima timo online moko ntima timo physical Homa Bay ma by next year dwe mar adek PS biro gi president gi minister of education to flag off gi dhi Germany mabe ang'ena nyalo dhi Germany kodgi imiso mo dhi Germany okay oyero komano magi nyithindo mowuok e familia ma usegedo ne kata mose yudo ser group widows empowerment project group mose lemo PS ngene opportunity ne kano wuok president kano odhi mose wuoyo gi jo German to PS obiro wacho maber odwa ni mondo ochung en mochulo nyithindo gi school fee to nyiso ni gimutim openjo wani yere data mara nyithikie I mean mon liete to amiye to wacho ni go and meet groups ka group to nyis gin wadwaro ni mondo gimiu nyithindo mwadwa ni water German adhi chulo gi school fee no adhi mwawuothe grube gi te from actually gin 4 counties kwa sema nyithindo gi to wanyise onyiso nodwa nyithikie kata ka ok nyathi kich to nyathi mano kadho to min giwuon yok nyal kik wen kich school en gima duong school ema keto ng'ato bedo dhano nyithindo gi tenwa kawo mwaketo Germany kiwe ma ochulne gi school fee ma secondary ma Kenya kagi nyithindo go ni university kacha somo German language nyege setimo kat 1 gi kat 2 girito dhi German dwe mar adek next year nyaka gi sani group ya di ma usefwenyo ni nitiere ma use deal kodo nikech kopun tiko gite nyiso ni chenro rumo group ya di ma usewacho ni wasego kwano mwayudo ni magi grube mag mondliete moriwore manitiere gwenge ma Nyanza magi ne wayudo ka nitie magi wasetimore nade wasendiko to mabende wageto nikech samitimo gimoro nyaka be nitiere kwan migeto miwacho ni this is our vision and this is our target kochopo higa manyien dwe machal kod ma kata higa manyien dwe man wachake ka waya ingo higni ariyo winjo bed ni wasechopo kwan grube kata ka gin 1,000 kata ka gin 2,000 kamano gin grube adi musetiyo go sani to gin adi ma ugeto e piny Luo nikech gini umako godo gwenge ma Nyanza ahinya e piny Luo kamano mokwongo ok wa target group ok wa target waonge gi namba PS no nyiso ngene wan jomati PS no nyiso ni gimodwaro maduong en ni odwaro ni ka chieng' moro koro Nyasaye okete makoro retire ndala to piny Luo kamano nikech ngene ni mon liete bok di makte kiny samoro kes kata samo wen nitie chuo manie muchari samo wen tieng' ma samoro tho kawuono odong chiliel sani so en gima bo bet nyaka chieng' to gimono nyiso ni chiema koro en dala koro bedo mos koro kuti to mor ka nyithindo moko nitie ma gin doctors gin engineers gin jopuonje mawacho ni wan babu wan otho chon to wuonwa mano mako badwa ne Dr. Raymond Omolo ndalo manen PS ka ndalo manen nikech position to bubede mang'eny madongo mbele ka ko ndalo manen positions manen tiego so mane target waonge gi target wa en chieng' makoro PS osebedo dala makoro oduong' retire en dala koro owere gi weche mang'eny koro obedo mos koro jileme wacho ni Jakomolo an deni bed ni onge deno kadhi Germany deni bed ni onge deno kabedo daktari kamano gigo mane gimogombo
and ingini chieng ma jogi be koro ndala ni pod wan gi mon liete koro samoro ka Nyasaye ok ke nus wan eno go mondo tim gi nyaka chieng otieki mugi mi wacho mi penjo ni wan gi namba maromo nade so far wan gi 430 groups to groups gi nigi different numbers ntiere kamoro ma yudo ka samoro but no iso ne gimo ki kwatim kech no gima no atimo maduong en ni ka koro group no se pick up ka koro yudo ka koro dhano go simu dhano oro messages and all that no iso ne kikuket members and kikuket gi bine ke chan mara gima kungo wacho no keti magara ka kiny kada mana group moro bire koro gweng makada NGO moro konyo ji to uketo gi ma as a structured group ma ngata ngata nyalo nyukum gi ma konygi it is not all about Dr. Raymond Omolo kecho tiyo gi pesa ne uwon to okonyal konyo individual ke jitene ke problem kada kama wane kudini wan gi problem so mako madwaro mondo konyowa jitene ke problem so no wacho no wakete gi koro wan gi ma konyo mon liete maduong en waketo ne gi structure to matis ma pieso yodo no konyo gi go to gimbe ka dipone gi nyamanyo moro to gi kete gi rieno so wan gi 430 groups mutingo the list number en ga 50 ko nyago kwano wan ga 50 moko be ntie ma 60 and kunde moko manosero daga mokuongo ntiere mose medore and ntie be mose tho kaka mogik ntie waiko chairperson ma Kanyagwal iluongo ni Lona Juma ne lebgi malita nya nyasawo mediketo kuchunya kama ku ne jakom mar widows makanyo so wan gi data ni gima more ni out of this gin around 3000 members 3000 something to every member kata matuo PS onge kech wan gi contacts gi gocho nwa wa briefe and onge gimo maki chunya ka gino kendo kinyise ni mama kama tuo kata nyatike okobi kao dakika mang'eny obunyi simon ka euro tero hospital mondo dhi okony yes okay nyaka gi sani ei pek adek mano wacho ka yes isiwe wacho mag gedo ahinya nyama jina na ahinya e weche mag kelo kwe yes eno ni joma mine oyudo ratiro margi ahinya weche mag mwandu to mani wacho maduong' en weche mag lowo ere kaka chenro ma utayo sani konyo ema ing'eni PS joma kelo ga koko kata joma ng'amo ng'e weche mag lowo e pinyni en chief assistant chief gi jaduong' gweng en men gi records mag lowo gi jomo tho gi jomo timore nade and kata nano kanyo wea samanyo wantiere Migori cha eno kanyo uketo story mar lowo niche PS owuoyo gi the ngao the administration the chief assistant chief ke chingeni DC gi dioge tiwilo giga DCC ACC gin jok ma nyalo serve kamora mora koro mana mo yude ka en kanyo ne monyange but ngamo nge history mar law en chief assistant chief so no se wuoyo kodgi ma sani kantie and no kawo Joshua Nyamuri wakili mane wakili matimonwa weche mag makonyowa weche mag modlite gi wakili Joshua Nyamuri nyos gi wakinde moko sani wan gi wakinde mang'eny mono wasemedo makonyowa to gitimo pro bono cases nyiso ni kadiponi mama moro malo Kanyagwandwa kacha to chief osetemo tanyuola kech ng'e weche lotek chief ok nyalo kende ke chief besa moro en part of anyuola koro jinena ka gimodo odonjore gi odok ne ng'at machielo koro wakelo wakili makonyo minegi to kiwe wakili gibe kech nicho wayudo ni ing'eni court nyalo mano milo ma ine gi document ke kra ni kele mana wakili machal nade to lobre no siemne sema ni kwaru no siemo ni chude othowe kamano gima court nyalo gima wakili nyalo time onge so court Onyamuri nyobiro gi wach moro kanye e law kanye gini law to kaso maber to ma wacho ni kidake lo moro moingo igni 7 ma wuon gi poko o interrupti to churi otho to biro mano koro court nyalo yine dak kanyo ndalo mane churi ngi madak no biyo mai mano nyo akonyo go mamoro ntie nyatike mamoro ntie case no moro ntie okonyo go moroni and podo bedo gi cases gi nikech onge case malich ma wan godo maduong' anya kamar lo so wan who cases go kabisa and chief we koro wadon mondo konywa ke chapano ni PS news wuoyo gi RC gi county commissioners kan tie wach mondo gi kony ke mago cases moko nego to bele PS mago cases maka chief oseloso to miyo wat wanyiso Joshua Nyamuri to tere court to watieko kan minyal kony kok manya kan monyalo bedo piny bet wadhi gi family ni yawa min ngane ke chingene mon mang'eny chuo gi tho to weyo ringo dhi town to ka chi owadu kata chi wuodo wadu kata chi ng'at oyie dak dala gi nyithindo okumia mialo dage moko ntie modhe bedo piny to wuoyo gi the family because ntie moko ma odwaro wuoyo to onge gimoro matek
and mane mwaka line no, and I believe ni most wadhi konyo mon liet. Yes. Okay. Nyaka sani kopogore gi wach mar tero weche do. Yes. Bende nitiere moro moselu ma samoro chopo kama koro yude title deed. Samoro no winjruok obedo kata wuoyo kodgi mawacho ni an mancha nigi title deed mane ane mana kane koro sani to koro wayie mondo wawinjre kaka anyuola mae title deed waluong chief waluong surveyor gi jok machal kamago mochung' ne weche mag lo mondo koro poge mondo ng'ato obed gi mare mabe osechopo e okang' machal kama. Makosa matimore piny luo ni title deed onge mang'eny jomwandu monyiewo lopegi maloso ga title deed gima joluo nego maduong' mosewuotho kuonde gi kichaka oneno namuron nyaka dhi nyatike wuotho gi kocha kata dhi mana lego songa nyadorera gima ji nego gin manimni lo nondik ndalo mane joland biro kata gikwano to gindiko ni 213 214 250 magi gik manego but gigi nya tiyo go mondo dhi yud go title deed so gimwasa ne wakwayo mun liete ka mwadhi ni ka Nyasaye nokonyi machuori otho ka in gi namba lo to miwa mondo wakonyi do title deed kitangene ok ginyalo yudo nikech gin gi gik mang'eny mbele gi gin gi kaka gipidho nyithindo kaka gitero nyithindo school so mane gimwatimo negi and amor ni PS gocho joland kendo konyo gi kabisa ka en chiliel mokilnwa to ikonyo very fast yudo title deed and mane gimodwa ni mondo wadhi nikech ing'eni ng'ama nigi title deed ok di malope to ng'ama osiem ne loto malo yot but mon nigi title deed gini kimado koro mano in against chik. Osako kinde ka kinde oganda ahinya to oganda luo samoro jawach gani gimoro ok tim nono kama iro nitie mach nyalo betie. Jomoko nyalo wacho ni koso gini nitie kaka itude gi weche mag siasa nikech king'iyo mos jomoko neno kaka appointment e sirikal nyalo tudore kod weche mag siasa bende ka oket chenro ni mise mani ma chenro ni ochung'e weche mag siasa koso ochung'e weche mag kelo lokruok mar lek mar lokruok mar piny. Achako kawacho gimoro ka Dr. Raymond Omolo en nyakwar ja siasa kwar gi mane mjumbe mokwongo e karachuonyo be mano kwongo yier gi independent e piny luo iluongo ni Omola Gar to eto ko ja siasa to but siasa be onge ng'ama ok ja siasa luore ji mang'eny moko nitie kata mosewuok kata mano ohala modonjo e siasa mo succeed but nyaka sama owuoyeni to ok otime nikech siasa. Nachako nyisi kowacho ni en nodonge thagruok and ing'eni Nyasaye meno ni kila mamomeno ka wacho ni ne nyisi gik moko ariyo gik ma PS ohero lemo gi weche mag school kendo kata kinyise ni ing'eni ojadwen kabisa en ng'ama lemo Saturday kendo jadwen nitie jadwen matinde oketho chik ma tedo Friday ing'eni ka PS kata Friday ok tede godhiambo en lemo nyaka Saturday so king'iyo gigi te ong'ama owuok from kama ne ji samoro nok par kech ing'eni kata kaka obed Lake Basin samoro ji mang'eny okia to ing'eni MD ma Lake Basin kaka ne en samoro ji nok nyalo winjo nikech ne ok en ing'eni MD beche en ng'ama ok ja siasa then kobiro koro samoro lwete ne ok nyal bedo ma otegno ahinya mondo mi nokony ji ka en mana MD kata iluongo na jatatije mana agency moro matis mar sirikal but ka koro ing'eni biro koro telo ne piny Kenya koro embe ka jatelo to pod otin to dong' gi dhier okadhi dhier nitie gik motimo ma samoro ochope kama ochope nikech nitie gik motimo kadhi dhier onge gima dhier en o understand dhier kabisa to kochopo kama koro kawuono ochope ing'eni bedo PS mar interior ko wache gi somo kamano ok en position matin ing'eni mane position mar yambo sirikal kech mano kata constitutionally PS mar interior chalo PA mar president omeno ka anytime mantie national function teno ka PS bedo bath president ka en gi interior edi camp to en bathe ka iso ne e position de cha ok ne jinena ne tok president kanyo to gimo konyo godo oganda luo kiwe gi tije nikech tije ge mang'eny chieng' mulunga ka yisu gik mosetimo e piny luo ma chiko yiene timo kiwe gi tije ge mang'eny motimo ma chiko yiene timo ka nitiere gima nodwaro ni mondo omul chuny Kenya ng'ene motimo ka koro omiyowa kaka an kama wuok e Kabonyo Kanyagwal wuon nichopo go piny kama omiyowa gimi nuoni division ing'eni manyo division no ok nyal konyo chiliel ma ne gi school fees e dot onya mana konyo nyathi ng'ama dwaro tich mondo oyud kanyo nikech koro mano kel services machine e sirikal kelo kata mano office chief gweng'wa kata nigero office chief ing'eni mano ok bi konyo ng'ama olewo makech kayo ing'eni kawo group mar mon liete miyo pesa mar ohala tichake tero nyithindgi school ing'eni mano konye moloyo so momiyo noyiero gino timo maonge siasa and actually otime makata sama wachake ga iyudo ka wadhi olemo walamo Nyasaye mondo okonywa mondo embo konye kech wadwaro ni mondo gini otima kata chieng' owe bedo PS pod obro timo wach ni mogik Osako
Kitieko gatieka. Katieko. Mokwongo agoyo kamano ne Ramogi TV. Tara ni munukela ka gik ma piso setime piny luo ng'eny, anjo ka jomoko wacho ni osetimo ang'o. Gik mano yiero notimo, osetimo gik mang'eny. Andare mondo awache TV ka ing'e ni sirikand William Ruto nyaka ne donje. Pok ondik polise. Yano ka jomoko oro message ni to PS dak kawo polise kaka ne jode kawo ga the late. Nyasao keto chuny ka mokwe. Asante. Wane constitution manyien. Gik moko nitie gi chike kaka nolosi. To gima nakwayo ni oganda luo Nyasaye nyokonyowa moyudo gimiluongo ni broad based government. Broad based nyiso ni en sirikal moyawore matut makata in bati ang'e ni sani koro in e broad based. Wan kodi wan e broad based. To akwayo ni piny luo o benefit kabisa. For the first time in history wan gi minister mar finance. Okay. For the first time in history makoro wan gi Wandai. For the first time in history wan gi attorney general, ng'at mang'ado chike en ma wuon chike te o advise president weche mag chike kaka itiri to piny. Wan gi PS mar interior for the second time after Yugi Ogango. Ingini positions gi jiwo kiagi. PS mar interior mar yembo piny. Pesa mar CS mar finance pesa nindo suba. Weche mag stima grasan ka stimula kado gigi to sim. Gigo ten ni piny luo. Jaluo wego siasa mar liel mar ni wano kodwa ng'ane wan wadoro ng'ane. Wadwa bed piny kaka oganda luo. Enda kwayo MP ma nyikal miluongo ni chairman maduol. Ochako oganda luo. Nikech mbadi ok bibedo ni manyo ji mondo odhi ondike nini. Obi ka otere KRA, Wandai bok bi manyo ji. Kata PS ok bi manyo ji. Ji obed piny ka joluo. Wach ni wanya dhi ofis ma de karango ka MPs kaka karango wadhi ofis Wandai karango wadhi ofis PS karango. Nikech ka girito kamano gibiro complaina nyaka chieng' moro gini chopi. Pero kamano. Osako koni obiro complaina. Nyiso ni en gimo lolo thum joko joyo. Nyakwa Ramogi gi kanye ma chiko godo rameny piny odhiambo ma kawuono erokamano en Charles Ochako Osako kuom nyisowa chenro ma un godo ahinya to ne jok ma gin monde liete to kata mana chuo liete bende samulemo noro mar Nyasaye olor mondo chuo liete bende ofwenyre wang'u samulemo gi Dr. Raymond Molo mondo gin bende gichak yude konye. Nyakwa Ramogi kawo kamano to puoch gi pak ne in miketo wang'i kaachiel kod director mara Lindsay Simani kod jago picha mara Nesu Nam Chumbi kaachiel kod jachung weche marwa Ken Muga gi reporters waduto te waromo kende weche manyien mago imore nyinga George Bati uriti masani.